Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar ang'icholo wadhi nyime. Piny owacho oyango chenro mabiro kawo omenda maduong' mar deso masinde mag thieth ne ute thieth mag kauntis kod mag piny owacho mamalo e bwo chenro motis National Equipment Support Program ma koro kawo kar chenro machon machien mibadhi nopong'o mano Managed Equipment Services kane olose kinde yango chenro makamane kar jot mar e bwo Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto osegoni kopogore kod chenro machon manyasani ni oridi kendo onge fuok moro amora mar mibadhi. Simfros Okinda mioler. The second one, Your Excellency, is Kakamega County. Achiel kachiel masinde mopogore mag thieth nogole kar jot mar jatend piny buore Nairobi kiterogi counties mopogore. Serikal odonjo winjruok kod kembe mar deso masinde mopogore mag thieth ma ibiro tigodo kod ute thieth mag counties kod mag sirikal mamalo e bwo chenro manyien motis National Equipment Support Program kata NESP. Today you have launched 14 CT scans. You have launched 2 ultrasounds to various counties. You have launched 1 digital X-ray, and you have launched and sent to over 30 of our counties 30 dialysis machines. NESP kawo kar chenro machon machin mibadhi nodeyo mar Management Equipment Services kaluwore kod koso ler ewi kaka chenro no nonego tigodo. Kopogore kod chenro machon no, NESP chiwo ting' mar nyiewo, tudo kendo rango kinde ka kinde masindego ne kembe mochiwo gi ne sirikal maonge omenda moro amora mar jopiny madhiye. Now it is the responsibility of the manufacturer and the vendor to make sure that the equipment is installed, the equipment is working, the reagents are available. All we will be asking for at the end is a service. Jatend piny William Ruto bende olero ni chenro ni odin kod lony manyasani mabiro neno ni onge chin mibadhi moro amora momiene. It is built not only to deliver service efficiently, but also to detect and to eliminate fraud. If you are trying to game the system, and there are many who are trying, be aware, you are already in our radar. The system is flagging such attempts, and investigations, as I talk to you, are underway. Ruto golo siem mager ne jodito mag ute thieth miboyudi kod mibadhi kod lakteche mabende osebedo kanyayo mibadhi e sekta mar thieth. I know there are many attempts by all manner of people to try and say, oh, you know, this facility and that facility belongs to this man and the other man and the other person and the other person. There is no facility which belongs to no person, no individual that can perpetuate fraud and go scot-free. Nyaka sani, Governors maromo 45 osetiekore kendo goyo koggi ne chenro ni magiwacho ni ber mohewo machon cha. What has made this process seamless is a consultation that was very involving in terms of leaving no one behind, because at every stage the county governments were involved, the governors were involved. We have signed the IPAs, and I would like to report to you that almost 90% of governors have signed the IPAs. Almost 80% have given their needs, and those needs, as much as we are meeting them now, they are still far from being met. That means the demand is more than the supply. Chenro mar pogo masinde go ute thieth mopogore opogore ibiro tim kidam nyaka girum. Simfros Okinda, Ramogi TV. Piny owacho koro wacho ni onge omenda molal e lai mach